27. To gino maduong' mosebedo ka waneno ni adier adiera rawera ka rawere wetegi osebaki up bidonjo e telo kanya. Janeno ni penjo nang'o momiyo koseyieri rawere mane omiyo idonjo e telo makamano. Koro ujwang'ogi umanyo mana joma usebedo kuwacho ni jodongo mosebedo e telo kuom kinde malach. Ang'o momiyo mano wasebedo kwanenore? Ok mana e siasa masani kende, kata kwang'iyo historia mar kaka siasa ma thur ka osebedo. Nyamboka. Erokamano Joyce. Nanyisi chien kacha ni telo dwaro wisdom. Kionge wisdom tibro lwar. Adwa miyi ranyisi kaluo. Jaluo ka osemi support ma oyudo telo. Iwinjo ka dada ma Kisumo ne wacho ni weche mag finances seche moko chendo. Ibo yudo ni gima en godo matin no ok odwa bede jaadieri mondo okon joma tindo ni jothurwa an to an gi lony e kelo lokruok but ok an ok an stable financially gima an go ok nyal chopa kacha to kamedo kodu gadieri to unyalo dhira machop kacha sama ok owacho mano joma dongo manosetelo mong'e ni piny yako biro finance go koyudo telo to en obiro dong' gi title mar honorable but joma tayo tende gin joma no finance. Mano ranyisi. Mano ranyisi, ranyisi motiyo Mano godo. ranyisi. Okay. Eh. Okay. Joma no finance ema koro biro bet ka chik ang'o tende cha. Iya comes a case mbowedo ni Joyce dada Dolphin osapota ma ayudo gimoro. Dada Dolphin marawera. Marawera. Osapota ma oyudo gimoro. En osapota gi ngufu ne owuon, gi time ne mokawo. Eka an gi samoro jaduong' moro kata konyango moro mosapota financially. To jaduong' Onyango ni biro na gi ng'ama ok otimo management ni aket ward manager. Asefail. After chama chama mono asefail. Ng'ama otimo management ok bi yiena mondo achike kaka otiyo nikech ong'eyo ni after all siasa biro rumo pod obiro dhi manyo tich e kambi moro pod obiro dhi manyo tich e sirikal moro tibiro ng'i gima notimo chien. Jogowa mosebedo motimo gik moko ma successful gin jok ma kosetiek siasa moyiergi to gikawo joma no oluwo bang'gi ging'iyo qualification mag gi mondi. Kibedo jaadieri ne ja youth anyisi we amiyi ranyisi ineno MCA na masani tiyo sigande chal gi siganda ne en wuoyi maonge min to onge wuon gi to onge dalagi ne en ng'ama ne dak mana ka ji to ja youth noting'e kama moyudo ang'o moyudo loch kiseyudo loch nyaka iduog kuom jogi nikech ei youth ka wan gi joma timo management mang'eny to gin joma pod nigi vision mabor koro gima miyo an iweyogi ok ibedo negi jadieri kuom matin ma in go tiweyo joma nosetelo moketho piny ofinance koro gichiko tendi mano dwaro wisdom. Mar ariyo ma adwa wacho jatelo gima in godo matin no ki install kata invest go kuom ng'ama tin mane ground ka ing'e kata gima kelo dar mamiyo ng'ato dak Nairobi Joyce king'iyo nyathi gi culture mar ni kia oko titing'o sweet then gika time ma kibiro e ot to kiting'o sweet Ibiro kifwa lweti. Ibiro kifwa lweti nyathino biro luwo kata bang' owadu moting'o sweet madhi dalane kech noseng'iyo ni miya ang'o sweet kikawo gima tin kaka jatelo ma pod tin ti invest godo kuom jowa matindo gima jogi biro ng'eyo kuomi ni ng'ane kata imondo dalane ok en jagonyo en jadongruok so ok ibi bedo gi luoro mar ringo pondo negi nikech muma wacho ni gimichuoyo emikayo ka sama niringe manyo loch nichuoyo gonyo to osemiyi loch ratego gonygi we pondo gonygi agonya nikech mano gima in ema nade ikayo an adwa wacho ni ranyisi an dalana bende ok aluor nikech ng'ama biro dalana nang'eyo ni nitie gima odwa biro penja to an gi gima biro siemone to gima siemone no dhi konya machak kony jirande kata ok amiyogi koro nyaka wabed jaadieri kuom gima tin ma wan go ne yudhe wetewa mondo giyud.